thuolo fokorumo commissioner ye mar mondo mi abi thuolo bado mar right of reflect ma ojiro wacho ndiye weche mang'eny monego bed na react to but ka chako mokwongo gimonego wang'e mokwongo ni yande ni IPOA en migawo mobedo structured to kendo kaka watimo tije wakaluwore gi sheria ma wan go be ok watimo tich ni watimo tich momiyo be nachako kawacho ni cases mwasa handle be quite a number of cases ok walose the cases nikech watimo tich kaluwore gi sheria to nitiere be public public be nitie kaka jopiny nyalo mako ng'ato mar japiny ng'eni ka ng'ato timo makosa ka sane japiny dwani ng'ano maki otere kot kawuono kinyo tweye lakini kabeto kamano kako ne timore lakini migawo ka migawo nigi gik mopogore IPOA bro investigate kiseche ma IPOA investigate ni IPOA ok investigate kende IPOA investigate gi migawo mopogore wabodhi Safaricom wabodhi migawo mopogore kwa collect this evidence to migawo gibe ok ni girito rita gi evidence so it takes time sometimes to collect evidence mwamanyogo mar ariyo kachako case mar OCS mar OCS no nenre ni oking'e kaka case no dhi emomiyo seche moko ber kaka seche moko ipenjo be IPOA to case ni uchagi kanye en kanye nikech gik miwacho go gin adiera family wasawuoyo gi family moko sandiko statement moko trauma family mar OCS no ok mar OCS yani the case mar OCS yes. So family mar the victim we taken statement kata the victim himself the time manwadhi but she was also traumatized by the way so there are things that we also do we don't actually our main intention also ni push ngato mondo miwa information ka any state moko nyam your information we've actually taken on the Mopo group. This file is very active. We've taken statement even from other people, and the case is going on. Koro kaki wacho ni opokuwa contact family angangono. Okay, na diera ni kechange case ni maber kabisa. Yani gebate mo wacho ni pokuka any substantial step because Kenya is the case is active. Active.